mano betrayga the spirit mar multipartyism. Spirit mar multipartyism en ni mano e avenue mane jo Kenya otemo kedo ne mondo mi gibed gi thuolo mondo ka gitimo dongruokgi kisiasa to gin gi platforms, gin gi institutions maggi maginyalo bedogo, nikech a political party ka ilose ni mondo mi imorie jo Kenya kata ywae jo Kenya o join mondo imbi los godo sirikal mondo dreams kata lek duto maber kaka idwa ni mondo mi Kenya bedi e okang' ma kawuono ni idwa ni mondo mi fulfill, nikech kiyudo a political party ma en ilose to jomolose gi onge kata gi idea ni gidwa ni mondo mi giyud godo political power nade. Mano bing'e ni mage jok makoni jondong musiko gi okapu koni gi koni omiyo gidwoko dream no chien. But kar jok mane inano mane lekni na wuok negi very clearly awinjo ka okil Mwamu oduoko kendo duoko wachonwa the examples kaka Mishere Mugo gini manentie university Ngugi wa Thiong'o gini, and I wanted to add the examples kaka Ngotho Kariuki gini, Professor Edward Oyugi Akongo gini, and the veteran leaders mag university ndalo no kaka Oduoro Ngwen gini ibro yudo kanyo, ibro yudo brother from Mganga, our brother from Mundanyi. So magi are names mag people makoni kiketo gi kanyo, and king'iyo the dreams mane gin go ni to Kenya ni wadwa ni mondo mi chop kanye. In fact kiyudo publications ma en iluongo ni Mwa Kenya, king'iyo gi tibro yudo ka this question mani penjo through and through, je Kenya yaelekea wapi? Kendo je Kenya yaelekea wapi ni yudo koni kare ang'o momiyo Kenya makawuono ni nyithindo masomo ok yud gige somo malong'o, jopuonj maspuonjo gi ok migi recognition to gi remuneration kata chudo moriwore, to